Geno ni rio maber jahera mar PenjLaktar kamora mora ma intiere kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata e chendo ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono. Wendo na kendo daktari na en daktari ma bende wahero ga ahinya. Kendo wahero ga bedo kod e chendo ni kotenore kod konyruok momiyowa kotenore kod tuoche mag paro. Nikech ing'e ni seche ma intiere kod tuo mar paro, dang'ni mar paro, tuoche mopogore opogore motudore kod ngimani mamulo pachi, onge gimoro amora minyalo timo maber. Emomiyo akawo thuolo ni mar rwako daktari ni machiegni e chendo mar PenjLaktar odiechieng' ma kawuono. Karibu sana daktari. Erokamano ahinya Ruth. Amor bedo kodi kendo kawuono kwa wacho weche makonyo ngima mag dhano. Kaka watime godiechieng' wayangore imoso gandawa nyingi ng'a in nyar kanye, in laktar molonye weche mage kata doko nyo kinwenda ahinya e chendo ni kaito wadonje twak achiel kachiel. Ruth iluonga ni Nelly Otieno, lonye weche mag hocho. To an nyar kano kolwa ta dhi atedo nyakach lakini sani adak awendo. Pinje mang'eny kabisa. Mantie. Amor mar bedo kodi Dr. Nelly. Weche mag paro, weche mag dang'ni mag paro, tiende ni in jahocho. Daktari kapok wadonje twak ma kawuono mabende en twak madaher mondo mwakete maino mokalo. Ang'o momiyo ber kwang'iyo weche mag paro kata mental health? Ruth kirango sanieri ji kadhe gik moko mapek kabisa. Mang'eny kabisa. And gigi okoyiero kata in nyathi kata in ng'ama ng'ongo, okoyiero kata in go kata ionge go, kata in ng'ama dhako kata ng'ama dichuo. To gin gik ma kosedonje paro to kelo midhiero mang'eny kabisa. Ka dhi ahinya jomoko kata ngima gilal nikech gik weche mag dang'ni mag paro gieki. Omiyo gin gik manyaka wakaw seriously mondo wainwang' konyruok kapod ok gidhi mabor, kapod ok ohinyo ng'ato. Ma kaka oganda kamora mora ma wantiere nyaka ng'i wane ni warito pachwa e yo maber. Awacho ga ni bed gi kwe mar paro, gi mar chuny, gi mar del mondo mi ngimani obed maber. Dr. Nelly kawuono dwa her mondo wagoe mbaka kotenore kod bedo rori. Bedo rori. Wanyalo wacho ni ma in tuo daktari? Mano tuo kendo tuo makabisa. Bedo rori. Bedo rori no ing'eni samoro irango ng'ato moloyo jomatindo to wacho ni gin rori galo ni en gimoro mabiro to kadho. Lakini en tuo kendo en tuo madonjo e paro kendo ngima dhano kendo nyalo hinyo ng'ato. Bedo rori gi kisungu nyalo luonge ni disruptive disorder. Disruptive disorder. Tiene ni en ng'ama rori, en nyathi ma rori, omiyo kik ng'ato kawe kawa ni nyathina ni en ga rori, mano en tuo, en chandruok monego bed ni manyo kony. Onego bed ni manyo kony. Bedo rori en ang'o? Bedo rori en ineno nyathi ma kata ong'ama tin to samoro obedo ng'ama ger. Gimora mora matin mowachne en sensitive ma kitinga tinga dhogi kiwuoyo ni to ikore ni lweny. Ten nyathi oikore ga ni lweny. Odwa gore gi kama kodhi kama jowadgi nie gi kwe to nyako odisrupt, nyako keth kwe ni eri. Jonyuol bende en nyathi mok kwer gimoro kata timo gimoro marach to kodwa ni mondo wadne ko wadne ten so sensitive mo oikore ni lweny. To kata school gi jopuonj bende en nyathi ma kamora mora modonje to ko nyaka kata noling manadi to nyaka koko bedie. To ata nyathi ma gin joma yot kabisa mondo kata ohiny nyawadgi. Kata mna kao ngima mar nyawadgi yot kabisa to kata mna ngima ne owuon yot kabisa mondo kao. Yani en onge kwe kamora mora ma entie. En lweny seche te kato gin nyithindo ma jomirima ma gimora mora matin ko wachne ni osechwanyore kendo chwanyore matek ma onyalo ywak mi wuore to karang'o manotime. Luor bende ok giluoro ji. Onyalo wacho ni gimora amora nyalo wuok e dhoge. Bende gin yani en nyathi minyalo wacho ni trouble kamora mora ma entie. Chandruok. Matatizo. Gidhuluo maler. Kamora mahera ma entie matatizo. Magini ok en gima ng'ato be ni wacho ni nyathina ni en garori, en tuo disruptive disorder. Dr. Nelly ang'o makelo ga bedo kod chandruok ni kata tuo ni? Ruth gik moko mang'eny. Achiel kuom gi nitiere nyithindo moko kaka kano nyuole to min gi no bole moweye. Ineno oweye kata mna jo wede emo odonge lwet wede.
mana achiel kuomgi. Machielo bende jok mowe marito nyithindogi. Samoro kane nyathi matin iwego, ng'at mane rite nok ohere, no mistreat nyathi, no osando nyathini, mano bende nitiere. Gimachielo bende nyithindo mang'eny samoro ka nitiere tungni e kind jonyuol. To tungni samoro ng'eni warango ni nyithindogi ni tindo, ok ging'eyo gik matimore. To giwinjo mang'eny kendo donjo e pachgi, mano bende kelo gima kamano. Ae bende kan nyathi manok oher. Ng'e nyithindo moko inyalo bedo gi nyithindo mang'eny. To neno ka machiel nyawadgi hero ahinya. To en to hera ne dwa bedo mopogore. Kiduogo ga seche duto, kiting'o gimoro, to nyawadgi ni emipari wacho, samoro en emoduong'. Tiparo na in ng'ama duong', ng'ama tin ni mondo yudi. Tike kaka gino donjo ni nyathini. Mago bende nitiere. Nyithindo moko ma bende nobedo abused. Oroche ratichgi. Exactly. Yore mopogore opogore. Mano bende ka gidongo bende gima kamano timore nigi. Ma en gima samoro nyalo timore ma wan jonyuol ma waketo kuom nyithindo to kwang'eyo ni wakete kuom nyithindo. Kuom ranyisi ka ponono ni ipogo nyithindo, nitiere moro ma imiyo hera mang'eny, nitiere kaka ikete machiegni tiketo moko thenge, mano nyalo miyo nyathini bedo kod thuolo mamalo mar bedo rori. To kata degi bende apani nyalo kethogi. Ka dayo nitiere moro mohera ahinya. Ruth kiwacho kama ting'e nan dayo. Ka in dayo nyaka ibed motang'. Nyaka ibed sensitive. Nikech ka in kod gi adek, tachiel mihera ahinya, nyalo kelo lweny ahinya. Daktari bende nitiere moro mihera ahinya e kinde nyikweni gi. Nitiere, but kaparo ga gima ng'eyo ni, koro miyo nyaka tem. Mondo koro atem mondo balance. Kata kadho to kahinya, lakini nyiso gi ni hero gi duto. After all gin nyikwayi gi duto. Koro kiki her moro ahinya, ni in kinyiewo ga gimoro to achiel ni eminyiewo go emikelo ne gimoro to moko gi okel. Kidwa wuok to ma achiel ni emiwuotho ga go to moko gi tiweyo. Mano kelo dangni. Tapani daktari samoro bende watime kok wang'e ni watime, nikech iyudo kuom ranyisi nitiere kod nyithi owetena matindo, to nitie moro en otin ga koro kinene tinene ka gima oyom en delicate, koro idwa ni siki ikwake imule tiwe moro cha. Koro iyudo kinyisi ni idwa miyo moro ni attention moingo nyalo ketho ma jonyuol timo ga gini ka ok ging'eyo. Timore inyalo bedo kata ni in gi nyathi ma nigi handicap matin. To ing'eni hera nikech watimo wan gi huruma. Waneno ni gi huruma kabisa. Koro miyo ilin ahinya kuom nyathini. To nyawadgi ka gin nyithindo ariyo, nyawadgi cha neno to be koro wuoro to hera koni ema nitie to koni. Ting'eni ni timo kikia nikech ni temo mondo mi imi moro ni kik nen ni nitiere gimoro marach kode momiyo nitie pogruok e ot kae. Koro itend mondo ikony koni to kara koni tihinyo moro ni. Ma en gima nyaka watang'ne kaka jonyuol. Ma abokela e penjo na machielo ni nyithindo magi mantiere thuolo mamalo mar bedo rori. Tapani iseduoko wa e twak mane wantiere godo kidieny mokwongo. Ni nyithindo ojwang', onyuol gi to ojwangi, nyithindo ma ok ne ka gima ohergi kata oketgi machiegni, nyithindo mane no lweny e kind jonyuol, magi gin nyithindo ma thuolo gi mar bedo rori thoro bedo malo saidi. Mulna wach mar lweny e kind jonyuol kaka nyalo miyo nyithindo bedo rori kata bedo kod disruptive disorder. Ngima ma jonyuol, nyithindo duto mana kaka wan joma dongo. Kata nyathi nitiere janyuol moro ma en go machiegni, kaluwore gi kaka janyuol okawo nyathi. To kidonje ot, samoro wuon nyathi kodonjo to nosebilo giri moro matin. To nyithindo pod neno to chaka gima mahero chiemo. To samoro be no wuok kata chiemo ni na onge ot ka. Or gimoro makosa moro matin manotimore kodonjo to oko rang ni nyithindo nitie to chaka moko kuom gigoyo kata min nyithindo. Ka nyithindo gineno, ayany bende iyanyo gi to gineno. Ting'eyo nyathi kata mna nyathi mapok onyuol e ich. Nitiere gik moko ma giwinjo. Koro ka kosenyuol gi magin piny kama, ging'eyo kata mna facial expression. Kaka lenda wang'e timore. Nyithindo neno kendo ng'eyo sama baba gi kwiny kata mama gi kwiny kata sama jogi nitiere kare. Omiyo lweny makamago eko ka jonyuol dondore kata gore e nyim nyithindo affect ganyi. Koro kod doktor nyako para ang'o miyo baba ok ohero, ang'o miyo nogo mama. Ing'eyo gik makamago. Koro donjo omiyo obedo aggressive wacho ni kara lwenye maber. Ka ng'ato timo na gimoro. Daktari wamake maka kanyo.
Thothne jonyuol timo gigi kok ging'eyo ni gitimo gigi. Thothne waketo gigi kuom nyithindo kok wang'eyo ni waketo gi. Kata nyathi dongo ka en rori, wawacho ni nyathini en rori, tiende ni entiere kod chandruok mar disruptive disorder. Wakawo yueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, nikech kidieny mar ariyo ni adwa ni mondo mi iwinje malong'o. Dek ni gi English iluonge ne hot cake. Nyinga en Tapki. Ane min Bani. Donge wanwa nyalo bedo osiepe. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Seche ma wan piny ema ngima miyowa tem mondo ng'e chir gi yie ma wan go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabiro ni. Tem mondo ilo tembe te mabiro ni. Dial *811*346# to get seche ma wan piny. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka jiethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Disruptive disorder. Nyathi bedo rori. Inyalo ga pako ni nyathina ni en ga rori ma ok dwa ga tugo kata matin. Dr. Nelly wacho ni ma en tuo, en chandruok monego beni ng'iyo. Dr. Nelly ponono ni aseneno ranyisi mane wacho ni samoro nyathi machwanyore piyo piyo, en nyathi moikore ne lweny, ma kitugo ten tayari. Nyithindo makamagi. Ere kaka onego beni atimo kaka janyuol? Ponono ni aneno ka gino osebedo kuom nyathini ahinya. Onego beni arigo kode adhi ir laktar koso en ang'o monego beni atimo mondo mi akonye? Ruth, e hospital mora mora midhiye, nitiere psychiatrist, nitiere child psychologist. Koro kitero nyathi kuomgi, to gidhi timo assessment mondo ging'e, because tuoni en a very thin line. Inyalo galo ni nyathi en ng'ama mudi. Karo ken mudi. Inyalo galo ni nyathi, wan joluo samora nyathi ni jamirima. Iye wanga matek. Iye wanga matek kabisa. Miene na jamirima. And wachako kata rango ni gundwa jomage mane jomirima manentie kara en tuo. Omiyo ber mondo tergi hospital. Sani eri kata mne chiefs camp nitiere help desk ma psychologist nitiere. Inyalo tero nyathi kanyo, gibro timo ne assessment mondo ging'e ni mare ni tuo koso. Mare ni en tuo koso en gimoro amora mabiro to kalo. Daktari utimo assessment nango? Abira pimo ni kaka nyathi na timore, anyisi kaka en ga nyathi moikore ne lweny, iye wang' matek makata gima no konego bed, ni wang'o iye to iye wang'. Utimo assessment nango daktari? Psychologist kata psychiatrist nitiere gi tools, nitiere penjo. Mibro penji kaka janyuol.
Science mineno kuom nyathi, ise handle nang'o, kotimo kama itimo ga nang'o, and reaction mare bedo ga nang'o. Out of that, penjo gieki duto, dwoko mibro chiwo, then wabro bedo gi nyathi. Nyathi bende ipenjo ne. Then ka penjo gi duto osedwoki, to mana kaka penjo mar class. Inwang'o 10 out of 10, kosa 5 out of 10. Kosa adek. Mano bro konyo a psychiatrist or a psychologist mondo ong'e exactly kama onyalo place nyathini. Ma disruptive disorder ni en tuo mar nyithindo. En mar nyithindo. Koro nyithindo dongo kode, gibedo joma dongo. Koro graduate to gik moko mopogore opogore. Daktari, kosekel ni nyathi, akelo ni nyathi mitim assessment, itimo ne nonro, wapime mwang'iyo, ineno kako duoko, ming'iyo marks ne samore na 10 wi 10, samore na 6 wi 10. Gini nitiere kod thieth? Nitiere thieth e yore mang'eny. Psychologists ong'eyo nikech koro gibro kawo nyathi, gibro kadho kode processes mag psychological support. Ibro miye therapy. Wuoyo kode, nitiere tugo kode, nitiere gik mitimo mawatimo, ma mondo mi nyathini ochak duogo e line monego bedie. Moko kuom gi samoro chuno ni nyaka nitiere yedhe ma bende nyaka migi nikech samoro osekadho, kama koro wuoyo nyalo konyo. Koro ichako gi yath, kiduogo kode wuoyo nyaka dog kama onego bedie. But most of them kapodi gin higni 7, 8, 10, pod inyalo wuoyo kodgi, to giketo gi exercises mopogore opogore nyalo konyogi. To ma en joint effort mar janyuol, jopuonje skul kama entiere, family members modak godo kaka owetene, jarit marite, jogi duto nyaka bed kamoro achiel. Nikech inyalo bedo kaka janyuol, itemo mondo iho chuny nyathi, to kiwuok idhi tiweye gi jatich ma pod bro duoke kuma igole chande tok bi konyo. Oro dhi e skul, pod nyithindo wadgi sieme, nikech ging'e ni mane e kitega. Pod ok bi konyo. Miyo en joint effort mar japuonj, jonyuol, to gi ji duto marito nyathini. En tiji ji duto te, en gi minywakone, en gi manyaka tim kanyakla mondo mi kony nyathini. Thothne Dr. Nelly fwenyo ga ni nyathi rori ko ja higni adi kama? Inyalo paro ni nitiere ga samoro iwacho nang'o ni terrible 2. Kata nyathi ma ja higni 2 ichako ng'eya. Terrible 2 no ero rori ni oponde kabisa. Opondo ka? Nobro wuok. Tineno ka higni 2 rumo, higni 3 pod en naka 4. So as early as higni 2 inyalo ng'eyo ni nyathi nigi, in fact even from higa achiel, inyalo ng'eyo ni nyathi nitiere gi problem. But koro mondo ikonye, to ikonye ka koro en gi understanding. Especially kokelnwa ng'ama ja 7 years, to koro ikonye yot moloyo. To kaponono ni okokel nyathi, samoro donga kaka koro donga dalawa e got kacha, igni waneno ni en terrible 2, kala odonje higni 3 ma ena kamano mochopo higni 10, 13. Ponono ni okotim gimoro ka nyathi nitiere kod ranyisi mag bedo rori gi? Ruth, mage mineno ka koro iwinjo ni nyathi moro matin ma ja higni 14 nonego ng'ato. Kata onegore kende. Kata otimo gimoro marach, iwinjo kata ni nodhi e dala ng'ato motong'o kata diek monego romo ge ndara, onego duto. So koko bedo addressed, ka gibedo madongo, to koro gini graduate, nikech kapod otin maybe paro mar nego ng'ato, ko ja higni 2 ok nyal bedo. To ko ja higni 12, to koro gimoro amora nyalo bire wiye. Omiyo en gima ka ng'ato notice, to nego ring kode, kata mna jirande kineno gima kamano, to emomiyo tinde ka chief nitiere desk no ero. Inyalo dhi report kata ka jonyuol okose report mondo mi sirkal okonyi. Daktari, samoro nyathini en e higni 2 ka tawacho ni nyathi iwacho ga ni kaponono ni okimiye kiboko, to nitiere kaka obro bedo mobam saidi mbele. Kora afadhali rie kapod otin gi kiboko. Wadwa ni mondo mwang'i ane kaka wanyalo konyo nyithindo gi kapod gi ndala. Bende mboka kata kiboko nyalo konyo kapod gitindo? Discipline konyo, to bende gima wacho ni discipline maonge hera bende nyalo miyo nyathi hinyre. Omiyo kiseng'eyo ni en gi shida, to kikonye, to konye ki iriwo hera iye ka. Not moko kala ahinya, nikech hera no bende kokibalance maber bende nyalo kethe. Koro discipline en very important. Chwado nyathi
kata wan chon dong no chwadwa maber kiboko ne manoriewa maber so chwade wuoyo kode kotami miye wat ming'eyo ni ong'eyo wuoyo gi nyithindo manyalo discipline nyathi en mar community omiyo kotama tanyalo kelo ni Ruth nikech ang'e ni Ruth bere gini nyalo konye reward system bende nitiere minyalo konyo go nyathi unyalo strike a deal kitimo kama tibro yudo gima kama konyo nyithindo moko bende giwinjo nikech odwaro ng'e in kaka janyuol ing'e gima nyathi ohero tikone ning'e ni gimitimo ni ok ber lakini kinyalo weye mitim gima dwaro ni to ibro nwang'o zawadi ikelo ne gima ni wacho ne nero so every time ong'eyo ni katimo maber to nitiere gima ibro miya bende miyo samoro bende rieyo nyithindo riwruok gi jopuonj bende school mondo ing'e shida mantiere tiwinjore gi japuonj ni mae direction monego wakaw bende important uduto uwuotho kamoro achiel kode mago konyo En penj laktar biro ni achiel kachiel kokale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu ponono nitiere kod penjo mora mora inyalo tudori kodwa kokale yor SMS namba mar SMS en 23 Facebook page en Ramogi TV #penjlaktar bende inyalo yudwa kokalo Facebook page wa en penj laktar penjo te ma inyalo bedo godo kotendere kod bedo rori wadeno ni disruptive disorder. Daktari wang'iyo kata weche mag thieth iwacho ni inyalo chak gi wuoyo kaeto ji nyalo dhiyo e yath kapono no dhi ahinya kaeto ji tiyo kanyakla tiende ni jopuonj jonyuol kaachiel kod ji duto te mantiere e family kata mantiere e ngima nyithindo gi adwa ni mondo mwachak kod jonyuol gima jonyuol onego bende timo kosefwenyo ni nyathi nitiere kod disruptive disorder jonyuol onego bed ka nyathi nigi disruptive disorder janyuol onego bed ma strict irango kama shida ni wuoke kantiere samoro kiboko rieyo bed piny wuoyo kode bende konyo kaka janyuol omiyo kiki kan ked tigalo no bro riere to kata kichwade kaka janyuol kaka nawache ichwade gi hera kiki chwade midwa nege then kokainya kaka janyuol ni nyathi bende miyo nyi samoro wi nyathi bedo rori kech ong'ia ni janyuol la ka ngodonjo ngi gimoro amora maber mwado wacho kata natimna maber manadi to nduru to gi goch ema bro biro mano bende medo koro kaka janyuol nyaki bed gi hera kiki bed ng'ama jako kainya stress mari kiki keli ket ni nyathi so kibiro to ibi kod hera omiyo kokok ber then janyuol bende ka untiere gi shida kaka kindu kaka jonyuol tung'e sami wuoye kikuchak golweny gi e nyim nyithindo ka nitiere kaka pogruok nitiere udi moko ma maybe mama gi baba were koro kaka jonyuol onego wabed very careful nyathini wadwa weye lwet ng'a ka baba emose miyo mama oringo ot kae tidwa weye gi nyathini nyisa kaka odwa konyo nyathini onge koro nyaka wang'e ni kure makwa weye nyathi to nyathini nyalo nwang'o konyruok kotamo wae kindwa wawegi wanyalo nwang'o wat moro ma nyathini ohero to nyalo konyowa mondo bed kode kapod waloso kindwa jariyo mondo mi nyathi kik ne lweny kata goruok ka nitiere omiyo kaka jonyuol nitiere gik mang'eny mwanyalo timo kaka jonyuol nitiere gik mang'eny mokalo mwanyalo timo magin gigo manyaka wawinjre kendo nyaka wapuonjre thothne wawachoga kata ni nyathi rori samoro mimiyo nyathini obedo rori samoro nyathini dwaro attention odwa ni mondo mi iwuo kode odwa ni mondo mi nene kaka nyathi to kitim mano wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime kendo thuolo ni dhi bedo mari tiende ni nyalo yudo thuolo makende mar go simu mondo mi penj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod disruptive disorder kata bedo rori kikisud kata matin. Tina boarding school tidhi kawuono ng'eni yedhego bro konya hinya mondo ilal pachi to onge kaka inibo paro ewi thapki kendo bihane jaherana to onge gima nyalo loko mano an ang'e maler kodok korka nyithindi nyalo timo gimoro amora through to ka gin gima iteko mano e yo maber manyalo tiyogo Vuka to Airtel Money. Aje Janjes.
Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You to Airtel to Airtel for free. Fresh episodes now available on View Sasa. Elmelda, why are you concerned? Maybe into Vitakorengeti no nyana cake. I'm concerned because even Tombri Viamano went over Rotary Gokora. Unless you're hiding something. To what am I sakora kirasi? Na koroli. Untunga kiresi. What is your thing? Teva, yes! Vendera ini yao, manchetikan kolega sia. Wangoiga, insimanye vinte vio bisete. Egeticha, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. So when we realized that they were on a fishing expedition, our client invoked his right under Article 49 not to respond to those questions that were not relevant to the summon. Mane en jaten migao mararita Fred Matiang'i odadhoge gi obila mag okwach kich ewi report ni obila ne omonjo dalane mantiere Karen e county ma Nairobi. Our initial tests and what we have treated for has been amoebiasis. Apisas mag thieth pod nono gima dinyo kel midhiero ne jopuonjre mag skund sekondar ma Upper Hill. Nonro ma wiye nyiso ni nyo en amoeba. Kuna maji, hakuna stima. Tunateseka juu ya maji. Ukitoka hapa mpaka huko. Jodak ma Yimbo e sub county mabondo ywak ewi nok mar pi ma ok wakalorano karodoko ne gin machiegni gi nam Lolwe. Machiegni kendo PenjLaktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantere ko Dr. Nelly oikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod weche mag nyathi bedo rori. Samoro nyalo ga woni ok en tuo koro kawoni ng'eyo ni en tuo kendo nego beni konyo nyathini mapiyo piyo kaka nyalore. Daktari ponono ni nyathi donga ka en rori kamano ni wacho kata ni onyalo graduate kata onyalo dhi okang' machielo mochop kama onyalo hinye jomoko, nyalo kata nego jomoko, nyalo ketho mwandu. To gini ka ponono ni nyathi dongo kode ahinya beti kaka koro nyalo rese gi malo kocha nikech samoro janyuol ok ong'e ni en rori ochopo higni 16 sani. Ruth kiwacha dier onge ok wanyalo tentere long term kata short term. Precautions mwanyalo kao. Apart from gima ng'ato nyaka tim diagnosis must be done, nyaka fwenye. Kata ofwenye late kata ofwenye chon nikech kose fwenye ne to koro ing'eyo kaka inyalo deal kode. Omiyo en fwenyo ni en stage mane. Then kori iluwo gi thieth. Monego bedni kony monego bedni nyathi yudo. Daktari wamake kanyo wakawe simbe Jafitina ni simu. Hello PenjLaktar? Laktar. Machiegni Jafitina PenjLaktar? PenjLaktar ni to laktar gi rori ni. En nyuolo kode ng'ato remo koso en koth jomoko. Mondo laktar oduokwa gini nikech aneno ka koth jomoko nitie kech ma kata wachi rori mok nyalo. Koro penj laktar ni gino en remo koso en gima yudo ng'ato do. Erokamano. Jafitina gima Jafitina wacho no bende thothne wanenega e kodhi en gima nyalo luwo remo menyodo ni kwargi ne licha kamano to wuon gi kamano tembe kamano de bende luwo remo bende. Mano bende nitiere kaka no wacho yore ene yore mang'eny. Hereditary gima kizungu wacho ni ng'ato no inherite. Bende nitie so sama emomiyo sama gibiro mondo mi wa team diagnosis ipenjo nyaka history mar kumoaeno.
netimore nade, nochakore nang'o, mondo ing'e kwaro moro bende ne nitiere mane timo gima kamae, nikech moko kuom gi nyalo bedo magin hereditary, but duto gin gik ma pod inyalo kony, kata obed hereditary, kata obed ni en gima nyathi gine because of environment, kata social activities, gin gik moko duto minyalo kony. Ero kama na nyawantere kod simu machielo. Mama Karo, hello, PenjLaktar. Hello. Machiegni Mama Karo. Awacha Kenya ni. Mama Karo. Kenya ni. Ni madogo mod na manyulo. Kaya ndia klasa. School no bera ben. Roko topi klasa. Rori na kakao. Roko de. Sana ndia form 2. Akati. Mama Karo. Ong'adore ok wawinj Mama Karo maber ahinya. Ong'adore kokalo Facebook page aneno otemo opogore kendo amedo duoko ni erokamano Jacob Omolo Kanango ane niki nitiere Miwani iwacho kacha ni puonjori kendo noking'eyo ni bedo rori en tuo kendo koro ing'eye. Daktari kanye kuma ne wantiere weche mag hereditary onyalo luwo anyuola kod gik ma kamago. Kaka wachono onyalo bed ni en gima oa e anyuola, to kata oa e anyuola en gima inyalo fweny ma mondo konye. To ka en bende gima environment emomiyo, kaka ni wawacho ka samoro en gima nyathi onene ot ka kaka ngima ne chal, kaka orite, hera ma oko ne momiyo yudo gigi. Magi duto kosefweny tikoro inyalo kony nyathino. Magi gik minyalo kamora mora mofwenye no to inyalo thiedhe. Inyalo. Wayudo Mama Karo kendo. Mama Karo, hello, PenjLaktar. Apenjo ni yaru. Wawinji koro. Na banana ginya ile kabisa. Ngapene kaka ni klasa bol. Awone ni form 2. Asete muwe ko de mo ile okadua. Amaro chobi acho. Rota kalma mama. Mane wasuma. Konya. Ero kama na Mama Karo. Ageno ni kwanyo matintin daktari. Nyathini samoro kata oneno timbegi to samoro kati wuoyo kode to choka kod gik ma kamago. Nyathini to egila seche gene form 2. Wanyalo konyo Mama Karo nango kapo nono na yude maber. Mama Karo gimonego tim odhi oter nyathi either a chief's camp man machiegni kode kata district hospital man machiegni o explain nigi problem mare mondo a psychiatrist kata child psychologist mondo ne nyathi ibro wuo kod nyathini kako bro duoko jogo gi history mare ma Mama Karo bro chiwo bro miyo jogo bro ng'eyo gima nitiere nikech kata ichoge to chokno samoro ichoge kaka ichoge nang'o makosa motimo en nang'o momi choge. Samoro wan kaka jonyuol, samoro wan gi anger management bedo ma ngima tek no waduto sani. Koro samoro nwan ka wating'o duto nikech nyathini eriene modwa dhi skul en modwa pesa. To pesa ni ema kelo shida. Samoro anyalo tero ne ger mara nikech gima benda kadhe. But gima ber ni mondo ter nyathi mondo bed assessed. Mondo miyo ng'e nikech kokotimo kaka ochokno ero. Ikia gima dhi nyime gima wache chunye. So ber mondo konye chon tere mondo dhi onene mondo opime mondo ng'e kuma shida ne nitie mondo nyise kaka inyalo miye kony. Daktari neno ka wantere kod simu machielo Abogi machiegni PenjLaktar. Ma Abogi jasitina. Ako chini kan Kisumo. Machiegni. An gi penjo. Dhi nyime. Nyathi matin ko bedo raised a good example no? In gi mid. Nyathi bro neno kaka maybe nyathi okiago ta. Nyathi neno ka medo goda saracha nyathi okiatedo. Chieng' moro ko bedo maduong' dongo bro bedo maduong' ko kia timo gigi. Dong mano be intu ko mano kaka ne nyathi obedo raised. Mano gimano develop from kaka no bedo raised. Mano el kaka imiya yap. Dong mano na puonj menyo puonj go nyathini onego be timo kama ok ne miya yap. Gino pod chanda. Ero kamano daktari. Duoko wa e yore mag thieth ni wacho nitiere kaka inyalo wuogi nyathi kata nitiere kaka inyalo miya yath kochopo kamoro inyalo miya yath. Koro penjo ni kapo nono dongo to gigi okwanye dongo ka
Ma en gima onego bed ni miyo yath koso nikech ok one kuma yath donje ka. En gima onego bed ni puonjo. Omiyo nawacho ni nitiere yore ariyo. Nitiere moro ma osedonje wich makoro nyaka wijini nyaka duok piny. Inyalo mana duoge piny kod yath. But nitiere kaka mare mowacho nieri. To mae tenena management e ote manotamogi. Momiyo giwe nyathi ochopo kamano ochopo. To kata en kana oneno ka min nyathi ok kony nyathi. In kaka ng'ama dichuo. Emomiyo gini en collaboration mar ot. Nyaka wakonyre ka wanyalo konyo nyathi. To kiwe ni ng'at achiel ema dwa time. To ineno kama koro bede gi shida. Nyathi chako bedo otenore kuom min gi. So gimoro amora ma wuon gi wacho ok bi donjo. Ai koro dongo godo kamano ma koro lokre tuo. Nikech ka koro chopo ng'ama duong' madhi e ode to konyal timo gik monego tim kaka ng'ama miyo. Mano ok en tuo. Mano chandruok maduong'. Chandruok maduong' kabisa en midhiero maduong' Ruth. Wantiere kod George simu. Yeah. Hello George, penj laktar. Yes, Ruth. Machiegni. Ber ahinya. Ber ahinya George, machiegni. Kamano. Kambe. Apenjo ni. Dhi nyime wawinji? Rori mar ni inyalo neno sa. Kata ere kaka dhi michiechi mondo nero. George ng'adore mokalo. Daktari adwani mondo mi imule kar collaboration kar rito nyithindo seche ma nyithindo dongo ni nikech adier kaka iwacho ni seche ma nyathi dongo en tiji duto te maka osewene ng'at achiel modongo gi chandruok mar rori ni kata ngi kaw makosa ni min gema nokopuonje maber wuon gema nokopuonje maber kaka laktar ere kaka diwuo kod jonyuol gi lak seche gi seche ma nyithindo poda piny kod ngimagi makiny. Why wach ni nyathi en kia mar wuon gi kia mar min gi. Nyathi en mar family. Omiyo ji duto mane family ni onego kaw responsibility mar raise nyathini. Kineno ka nyathi otenore ahinya korka min gi to min gi ok kwere. To kaka joma dongo onego uwo mokwongo kik uchak lwenye e nyim nyathi ka. Onego inyis min gi ni kae aneno ka ok dhi maber kwa timo kama wanyalo konyo nyathini. Then koro it's a collaboration. Ubedo kamoro achiel ma nyathi ok neni ka babo kwera gimo tabro ringo ir mama nikech kodhi ir mama be bro nyise nikech usewuoyo muwinjore ni ma ok wabi yie mondo timre kama e ot kae. Omiyo koringo dhi ir min gi min biko na ma ok bitimore gima ne babo wacho cha emonego bende ngeni wario ayudo George kendo. Sawa wario nya. George machiegni kendo ageno ni kora dhi winji maler. Koto adhi winjore maber kabisa. Iwinja? Awinji maler George. Yeah, na penjo ni to ere science minyalo neno kuom tuoche gi manyalo mako nyathi ere kaka inyalo fwenyo science mage. Daktari wadwa dok chien karanyisi makineno tinyalo chich ni nyathini ma koka ng'iyo maber to dhi bedo rori mbele ka. Yeah. En nyathi ma okonyal winjore gi jowad. Kodhi kata kama inyalo nuongo nyithindo ariyo katugo. To en kodhi mar adek kochopa kanyo ni to lwenyo osewuok. Odwa goyo jogi eki odwa mayo gi gik moko. Ma gigi ok meke bado odwa dhi kelo tabu kae. Mani ng'eni mano nitiere shida achiel. Disruptive disorder. En nyathi ma kikwero otimo makosa dier ma kata ng'ata neno timo to kikwere makosa ni to lweny makoro nyalo ywak mo owit tantrums okodwa ni mondo mokirre lo ma oywagi ma moko kuom gi weche bende wuok maricho dhogo nyalo kata yenyo mani ng'ene nitiere shida nyathi ma kata ka ji more ot tena na gi moods ge ma kanyo be nyaki chak rango to ang'o momiyo bedo gi moods gi eki antisocial behaviors en always an opposite gima jowadgi duto timo samoro kata na chiemo kama jowadgi chiemo otin lakini ok odwa chiemo sama ji chiemo cha odwa chiemo seche ne owuon mani ng'ere nitiere gi shida so science gi to ng'eny wan gi Moses inyalo yena kaw simbe Moses daktari. Hello Moses penj laktar. Hello my Moses. Machiegni penj laktar. An gi nyathi ma jahigni 7 no kano tin to nochako noriek kabisa to kako medo dongo kaka wiye wil kod gik moko to kodhi skul to komiye kata homework to wiye wil kod gigo totally koro omedo bedo was kabisa koro akia ni watim nang'o. Daktari Moses debede nini gi chandruok ka? Nitie gi chandruok wacho ni noriek e class to bang'e koro sani koro chako dok piny
mano nego odhi orange kendo wacho ni wiye wil gi gik moko. Ang'o momiyo wiye wil? Nikech nyathi matin higni 7 pod obwongo ne very active. Omiyo wich wil no nitiere gimoro momiyo wiye wil no. Moko kuom gi samoro en gi problem e school to kaka janyuol ok ing'eyo. Samoro problems giwuok e school. Koro omiyo ber mondo obed assessed. And onyalo chako maybe by the school odhi ong'e kantiere o find out is environment mar school ka ni chal nadi. Kapod ok odhi ir dwaro laktar manyalo assesse. Kose akanyo to koro kel nyathi, oter nyathi mondo bed assessed gi professionals. Daktari chien kacha ne wantiere kod jahera mar chenro ni mano penjo ani inyalo tim nang'o. To nawinjo kidwoke ni inyalo tero nyathini ka chief mantiere machiegni kata hospital mantiere machiegni. Chief en sirikal, wang'ega kaka sirikal tiyo. Thoth ne chief wawacho ga ni jorodh ji kaka wawachega. To hospital ng'enyne itiyo gi yath kaka ni wacho cha. E kind ariyogi seche ma janyuol oneno timbegi kuom nyathi mane monego bed ni okuongo kawo okang' mokwongo, nikech sirikal to wang'e kaka sirikal en. Dakteche kaka un bende wang'eyo. Onego bed ni akuongo manage kaka janyuol kenda dala ka komuoma koka biri kosa dhi ka chief gi ka hospital ka adwa ni mondo mi imina gima timore ka chief sani eri Ruth. Nitiere help desk moketie psychologist mag nyithindo because of gik mang'eny ma nyithindo kadhe gweng' sechegi. Samoro inwang' ko hospital ni mabor or samoro kidwa dhi hospital nyaka idhi gi pesa tionge kod pesa no. Emomiyo ka chief nitiere desk mar psychologist makidhiye ok idhi ir chief won magin jomotiegore mosekadho ma thoth gi osetiye osiptande madongo kaka district hospitals. Koro kidhi kanyo to gidhi miyi kony. To kinyalo dhi e district hospital bende in thuolo mar dhi kuonde gi duto kony midhi yudo en kony achiel. Daktari wach mogik minyalo weyo wagodo kotenre kod bedo rori mar nyithindo. Ni ndalo mang'eny warito ka nyithindo osebedo madongo kakoro en ng'ama ng'ongo makoro onyalo goyo ji e ndara, otimo timbe maricho richo goye kooko kakoro ichako dwar kony kakoro gini osedonje wiye kabisa ma kata gik mang'eny osekethore. But kwayowa en ni sani eri kineno sign moro amora kuom nyathi ma ok en ma kawaida to dhi dwar kony mondo mi kony nyathini kapod otin mondo do obed ng'ama ng'ongo ma moluwore gi kaka onego bed ni obed. Samoro jomadongo maneno kaka timo timbe magalagala en thuolo mar wang'o mtoka nyalo bede ni nitiere kod chandruok. Gin gik manochakore ka gitindo. Daktari pono ng'ato dwa tudore kodi iyudi kanye? Wantiere gi wellness center Karen, but Karen Hills ilongo ani Restore and Renew Wellness Center. Namba wa mar sim en 07226 144 949 0726 144 949. Kidhi wantiere gi web page www.restoreandrenew group of wellness centers. Inyalo yudo wakanyo, inyalo gonwa sim, wantiere Facebook, wantiere Instagram, wantiere social media pages iyudo wae. Erokamano daktari. Ageno ni kaluongi kendi bobiro wachakwa go mbaka odiochieng' machielo chenro mar PenjLaktar. Kabisa Ruth, sasa ya miluonga. Erokamano. Mondo wakony jothurwa. Mano Dr. Nelly. Olonye weche mag hocho, tuoche mag paro. Olero kacha ni bedo rori ok en gima ber kata matin. Ka intiere kod nyathi to iwe mobedo rori mokalo, bro biye chandruok e ndalo manyime. Adira man kende ni many kony mapiyo piyo kaka dwarore. Mate chenro ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo oriti masani.